koro tich thoro lal ne ji aming'ani tinde ni king'eyo ni Lydia ni tije dhi rumo dwe mar 10 to chak pange mitimne hochono mi ike ne gima biro neni mane kaka onego bed itime nikech bang'e ka ng'ato osea ng'enyne ok en jatiji manyiso ni gima riwi kode bedo matin to mirima nitiega aseneno kuonde ndalo masetiega koso tich kelo ga mirima ji gombo kata goyi ng'ato nyako to dhi manyo supervisor mane nodwa kata nogo to miyo hocho ni ber seche mitimo hocho ni ka ji poko ati non ka kido kaelano mirima kaelano temo dok piny anda da jiw joma poni dibed ni weyo golo ji e tich mondo otim hocho ni gi puonje duto te nyaka mar rito pesa mar timo hala mago duto onego bed ni timo ka jatich poko owuok kaber samoro ing'eni jatich be tich nyarumo apoya inyalo nyisi kawuono ni wanya wuok e studio ka tinyisa ni tiji orumo mago be nyalo timre lakini ber ka hocho timre ka ng'ato poko ae tich hocho mopimni ni biwa